to ok itime to par ni mano in jaricho. Ing'e maber ni ok onego bed ni ithuo ji, ok onego bed ni itiyo gi lewi mar miriambo, ok onego bed ni itiyo gi lewi mar gwango wi ji koni gi koni. To par ni pod idhi mbele miwach mihang ne ng'ato wach mader kata mana ng'ato e jela. Par ni mano isedoko jaricho. Mumb Jehova Nyasaye leronwa kamano. Ing'eyo maber ni wach mar kuo en richo, to pod idhi mana mbele gi time. Ang'o moni timo gima ber ma Jehova Nyasaye dwaro? Ing'eyo maber ni weche mag chode gin wechego eko mag richo, to pod idhi mbele gi timo mano endo. Ing'eyo maber ni kuotho ok en gima owinjore, to pod idhi mbele mana gi kuotho. Ang'o ma moni timo gigo ma Jehova Nyasaye dwaro? Nikech eh, kwasomo Jakobo kaendi ang'wen matindo 17 to nyisowa ni ka ng'ato ong'eyo gima onego bed ni otimo to ok otimo to odoko jaricho. Mondo mi wathegre gi weche mag richo, mondo mi wachiegni, mondo wabed machiegni gi Jehova Nyasaye, mondo mi wamany lenda wang' Jehova Nyasaye, nyaka wawe timo maricho, nyaka wawe gigo ma Jehova Nyasaye ok dwar, to waluwre gi chikene eka wabiro bedo jogo maber. Pod wadhi mbele kaendi gi pako Nyasaye gi dendo Nyasaye nikech chenro ni endi en mano mar puoch koda pak. Wamielne kapod wantiere e bwo chieng' ka, wadende nikech owinjore gadenda, walame nikech en Nyasaye ma kilamo gadier ni to par ni nyaka oduoki. We wayude wer kaendi mar Celestine Peters kawero Bilima. Idwaro ni mondo mi ng'a olimi e wang' onyango ma kawuono ni endi. Idwaro ni mondo ng'ama olimi e kit ngimani duto te. Kaeto bang'e kanyo endo idhi luwe koda Christina Shusho kawero ni relax. Gigo machando chunyigo eko wene Jehova Nyasaye. Ing'e ni Nyasaye nong'eyi kata kane pok omaki ichni, kata kane pok onyuoli, kata kane pok ibiro e piny ka. Omiyo mineno ni mikadhe matek go eko wene Jehova Nyasaye nikech ka sa ochopo e wang'e, ka sa ochopo kare to Jehova Nyasaye biro lochoni. Kaeto wer kanyo endo mar adek en Eunice Ogoma mowero ni donge Nyasaye to ber. En adier Nyasaye ber kinde duto kendo mano e kite. Ok wanyal pime gi lewni nikech giyiech ka giseti. Ok wanyal pime gi anyuola nikech anyuondi nyalo ringi koik tielo 12. To par Jehova Nyasaye to ok nyal weyi ka jowasiki omonji. Omiyo Jehova Nyasaye to ber kendo ber kinde duto. Walame, wapake nikech en Nyasaye ma jaber.